Hustler Fund siasa okodonje sani no chakore gi siasa. Ing'eni nitiere mbima gimoro nyalo bedo godo nikech samane jatelo osingo dhoge ni obro timo Hustler Fund to ne en a good idea. En paro maler kendo paro maliw to notime gi mbi mar siasa. Omiyo samane chako time nitiere nonro moko kata chenro moko manonego bed ni keto to nikech euphoria to gi siasa mane nitiere sechego nomiyo ok giluwo kata mana chike. Momine no ka jolony go otemo rango andonge moko mane nitiere e chakne e chipne kata tiyo kode kata kakiduoke. Chutho wanyalo paro ka sirikande jatendo Ruto president marwa kodonjo to jino ringe Hustler Fund nikech jino wacho ni kaka Kisumu waka jomoko kuomwa no wacho ni waloko dayat wadhi chamo ringo nikech kikao siling 500 to noko ket education e pach ngato ni ma pes hola en hola michulo gi wiye to nonego bed ni tiyo kode. Ji mang'eny nokawe to nochame to kendo niwinjo ka ji nikech that lack of education and awareness ji ne wacho ni onge kama sirikal biro lawa monda tima ngowa monda duok pesa no nikech ma pes jatelo emo wacho ni wacham pesa ni ma pes hustler. Emo mi yudo ni ne nitiere lal mathoth to mano bende no medo timore kuom kinde malach nikech ang'o nikech ratiro to gi gigo manonego bed ni iketo mondo ochun jogo mokawo hola mondo ochul pesa no gi wiye gi monyuolo ne ok obedo maber. Mar ariyo nikech wach siasa to nikech kaka piny osebedo kadhi iyudo ni nitiere jok moko mane bende no donje wach Hustler Fund ni to gikawo nikech ne gin gi yore moko ma ginyalo timo makoro miyo ok gichul pesa ni e yo manonego bede. Omiyo mane chandruok ma wan go to kadwa wacho ni lal mosebedo no en lal mar piny. Jopiny ema biro end up ni ochulo pesa no. Omiyo mano en achiel kuom miriambo mane ji wacho ni to no wuondwa ni Hustler Fund ni obro miyo ngima wabedo maber to kobedo maber. Kata kamano nitiere ji matin manokawo Hustler Fund no motimo godo ohala diera motemo timo kungo holo duoko to gin ji matin nikech gin jok mane nigi data awareness ne gin gi puonj no ero. To kad medo wacho katieko e wach mar Hustler Fund no anyalo wacho ni onego range mokuongo ka en gima oketho chik to nego bed ni en gima igolo nikech ere pogruok mar Hustler Fund to gi sako moko ma wasebedo kwa keto gi to gi kuonde moko mantiere hola nyaka Women Enterprise Fund. Nitiere funds mang'eny ma sirikal oseketo ma ji nyalo hole nyaka johala nitiere gi opportunity no. Hustler no nego bed ni koro miyo bedo machiegni to wayudo ka noketo jok moko e shida. Omiyo en gima onego rangi. To adwaro ni mar Saburi 41 ema dwa tieko go. Atieko gi Saburi 41 weso chiko ni ng'at mana ng'eyo no okethona asome gi kizungu nikech en wach mar betrayal. Even my close friend, someone I trusted, one who shared my bread, has turned against me. Jo Gen Z gi nyithindo matindo jok manomiyo jatelo ni kura nyaka jok manokomiye kura ne ong'e ni odhi keto waka maber mondo programs modhi keto dhi bedo maber to programs go okotimore kaka ne waparo. Omiyo as a country there is a lot of feeling of betrayal manyaka wa address mental wellness and care and depression. The people are the apathy and the disillusionment. Mano manada watieko godo ka wacho ni betrayal no has to be addressed. Erokamana inya Millicent.